Machiegni nya Ramogi jonge chenro ni mar ka gi kacha ka oromi weche ma osechopo mesa mag weche manyien. Nyinga en James Obodo. Jatend migawo mar weche somo Julius Ogamba osingo ni onge fuok manyalo biro miyo penj mar KCSE ma higa mar 2024 njawre. Ogamba ne olero ni okang' oketi mong'ith kama oting'o nyaka arita malong'o mar neno ni penj no otim kaka dwarore. Ogamba mane twake kar dak ma Kibra ne owacho ni okang' mager mar kum ibiro kawo ne jogo mageto kwalo penj no maonge deo wang'. Sechego bende ne olero ni alwora moko ma pacho kama osebedo kod arach mar arita ka hoho mar okaka kod kadho wadna mchumbi piny owacho oseketo chenro mar neno ni jopuonjre otimo penj maonge ng'ikruok. Higa ni jopuonjre maromo 956,501 geno ni dhi timo penj mar KCSE. The administration of the 2024 examinations will be conducted under a multi-agency approach involving the Ministry of Interior and National Administration, the Ministry of Education, the Ministry of ICT and Teacher Service Commission. All the personnel involved in the examination processes were well briefed on their roles and are ready for the exercise. To enhance the credibility of the 2024 Kenya secondary examination this year, several innovations have been introduced by NEC that include: 1, the distinct strapping of cartons containing examination materials for morning and afternoon with different colors. You've actually just ensured you've seen that right now. One is blue and one is black. Personalization of the KCSE examination question papers. Securing of all mobile phones in examination centers when the examination is in progress. The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key. The phones include those of the center managers, the supervisors, the invigilators, the deputy center managers, and any other person within the examination area and its precincts. I particularly wish to reiterate that the use of mobile phones in any examination center when papers are in progress is prohibited, and this must be adhered to without any exception. Jakono mungirore migawo mar somo Belio Kipsang koni arita ojiw sikunde duto e pacho ka kuma jopuonjre ochako ayanga penjgi mar klas 12 ma higa ni. Koloso Mombasa bang' yoro chenro mar yawo container moting'o kalatese mag penj. Kipsang olero ni ikruok bende sani dhi nyime mar gero classes mag jopuonjre madhi chako grade mar 9 higa manyien. Jatije duolo machung' ne ndiko jopuonje tich TSC Nancy Macharia koni piny owacho oseketo tenge shillings bilion 1 mar ndiko jopuonje tich ka komachielo bende gichano ndiko intern teachers 2,000 monego bed ni chako tich Januar higa manyien. We have now finalized the implementation of CBC in PP1, PP2. We have finished in primary school. This year in January, we shall be going to the final class in junior school. That is grade 9. And as we go to grade 9, I want to assure the country that we are preparing and we are prepared to ensure that our children transit very smoothly. Government has already, by the 15th of December, government will have finished constructing 11,000 classrooms in preparation for grade 9. We are working with our members of parliament through the National Government Constituency Development Fund. They are giving us another 7,000 classrooms. There is another 1,000 classrooms specifically in Nairobi. That's another 1 billion. So we look forward by January to have done almost 17,000, 18,000 classrooms, which will be able to accommodate our children. I am urging all teachers who qualify for the positions that we shall be advertising to please apply. In the past, we have had some grades not getting enough people. Please urge your teachers, even when you open school or even now, because we'll be advertising soon before schools open, that you all participate in applying for this.
Additionally, I wish to assure the public that following a recent advertisement, the Commission will complete the exercise of recruiting 2,000 teacher interns who will be expected to report to schools in January 2025. Jopuonjre maromo 26,989 chano ochako penj maduong' mar klas 12 e kaunti ma Migori. Penj ne itimo e kuonde timo penj maromo 312 duto e kaunti ma Migori mangima. Komishona mar Migori Mutua Kisilu mane wuoyo e kinde chiwo penj sub-county Masuna East ne owacho ni okenge oket makare mar neno ni penj maduong' ne otim kaluwore kod chike matayo penj. Mutua mane oten kod director migao mar somo e kaunti ma Migori Jacob Onyiego owacho ne weche arita kwe oket makare kinde duto ma itimo penj ne. Tuko na wanafunzi takriban 26,000 na 800 na kitu hapo, na tuko na containers 14. Kwa sasa hatuna chochote cha kuhofia. Askari ama officers wa usalama wamewekwa kwa kila kituo, kila center tuna askari wawili na tuko na uhakika kwamba mtihani utaendelea vizuri. Tumewazungumzia walimu pamoja na maafisa wetu kwamba kuna watafuata sheria inavyotakikana. Mtihani wa mwaka huu una tofauti kubwa kwa sababu mpaka karatasi imeandikwa jina la mwanafunzi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutakuwa na visa vichache sana kwa sababu mwanafunzi anapewa tu karatasi ambayo imeandikwa jina lake, si kama pale mbeleni ambapo wanafunzi walikuwa wanaandika jina lao katika karatasi. Kuna wanafunzi wachache, sina idadi kamili, ambao hawataweza kufanya wakiwa pale shuleni, maana wako hospitalini. Kitakachofanyika ni kwamba kwa sababu karatasi yake liko pale shuleni, litachukuliwa tu kwa sababu limeandikwa jina lake na atapelekewa. Utaratibu ukiwa umefuatwa, aende afanyie pale hospitalini. Manaka gwenge mamoko penj mar klas 12 ochakore ayanga kawuono Kisumu. Jatelo mochung'ne somo e sub-county ma Kisumu Central Charles Anyela wacho ni jogo marito penj osiro tiegruok moromo kendo ogeno ni penjno dhi timre e yo maber. Jopuonjre maromo 3,547 ogeno ni dhi timo penj makamano Kisumu Central ka 1,855 gin yowuowi to 1,692 gin nyiri. Sikunde 19 ka 13 mag sirikal to 6 mag ji giwegi. Arita bende oseket moromo ka obila 2 dhi rito penj e kuonde timo penj duto. Migao mar somo bende okoni giketo nyong'ong' mar rango tim moramora manyalo rocho penjno. The preparation for this exam is in place. We've arranged and provided adequate transport. At your back, we've got enough security, 2 for every school, not for every school, but for every center. Now they are called examination centers. And the buses and the vans are here, and we are set to go. I want to say that the vigilators, supervisors, center managers were well briefed, and the exam is not beginning today. We began with the practicals the other time, and we've not faced any problem whatsoever. So I want to say that we are ready to go. There isn't anything to worry about. All systems are in place. Security-wise, as he has mentioned, we don't have any doubt, and we believe our center managers are all ready. And as we started exams about 1 week ago, this is just all the centers will be involved today.
Piny maduong' mar klas 12 KCSE ne ochakore ma onge ng'ikruok moro amora e kaunti ma Homa Bay ka apisas mag arita kwe kod ma ochung' ne chenro mag somo e kaunti no yango ikruok ma giseketo biro neno ni penjgo otim e yo ma owinjore. Kaunti ma Homa Bay ni kod kwand jopuonjre 33,325 matimo penjgo e centers maromo 354 e kaunti no. Ka kuom jopuonjrego ma yawuowi gin 17,484 ka ma nyiri to kwandgi romo 15,541. Direkta ma ochung' ne chenro mag somo e kaunti ma Homa Bay Eunice Kaemba gi jalup commissioner e sub county ma Homa Bay Charles Mwayaya ne otelo chenro mar yawo container mar penj e laro mar apis county commissioner ma county no. Aembo koni giseketo chenro makare mar neno ni penjgo otak kaka aluore gi chik. All this being served by 14 containers. This is a departure from last year because this year we have had an increase in the number of containers. All this is meant to make efficiency in the delivery of exams and ensuring that all exams arrive in good time. Totally, we have a total candidature of 333,025 across the county. I like giving about the gender. We have 17,484 boys and 15,541 girls. That tells us that the gap is really narrowing. We are well prepared. We are set. All our teams are briefed, include all the center managers, the security, and all the invigilators and supervisors. We are prepared for a very credible exam. Japuonjre achiel mane geno ni mondo otim penj mar klas 12 wito ngimane ka mamoko 2 manyiri okonyore kendo igeno ni dhi nyime gi penj margi kar thieth ma Meru Referral ka oloso e apis Maburi East County Commissioner ma Meru Jacob Ouma mane otelo ne yepo mar otese mag penj e county no lero ni giketo chenro mag arita e yo makare kendo medo ni gisani kwe osebedo e gwengego makono ahinya to e tong' mag Meru kod Isiolo kaachiel kod Samburu gi Tharaka Nithi ma osebedo kod midhiero mar arita kwe kuom kinde malach. Bende jomadongo maromo 181 kod joma otwe maromo 12 biro timo penj margi e kaunti no. Kuna vituo 412 ambavyo vitakuwa na mitihani ya kidato cha 4. Vituo ambavyo tuna wanafunzi 29,148, 13,907 wakiwa Magulamu, ilhali 15,241 wakiwa Mabenati. Tuko pia na wale ambao watu wazima ambao wanafanya mtihani huu wakiwa ni watu wazima 151 katika vituo 5. Magereza hayajaachwa nyuma, tuko na wafungwa 12 wa kiume ambao pia wanashiriki mitihani hii. Tunasikitika kwamba hadi kufikia saa 6 za usiku leo tumempoteza mwanafunzi mmoja ambaye anatoka katika maeneo ya Tigania West, na hali kadhalika hadi kufikia masaa hayo nimesema tulikuwa na Mabenati 2 ambao walikuwa wamebarikiwa wakajifungua katika hospitali yetu ya Meru. Duond bura mar ODM Korolando ni biro bago yiero mar kor gwenge mage tarik 27 mar dwe ni e kaunti duto 47 ma pacho ka. Jakom mar duol mochung' ne tayo yiero e duond bura no mabende otisi kaka National Elections Coordinating Committee Mikai Emily Awita ne ochiwo lerno owacho ni ikruok mar neno ni chenro no otayo makare chopo e wang'e. Yiero no biro geto apisas mag duond bura no e kidienje ma opogore kochakore piny nyaka malo e rang'iny mar kaunti. Mikai Awita e oboke mane ooro ne ute fwambo lero ni chenro no biro tayo kochakore saa 4 nyaka saa 8 odiochieng'.
Club mar Manchester